maber to marichi timri nade iwe oko. Sirikal be ok nyal bedo correct from point A of the system to point Z of the system. Nyaka bed nitie kama nyalo kelo ngowa ngikruok. Mago gik ma must be addressed. Ma one of them, the only way to mitigate kata the way megi nyalo duoko go ngikruok go chien kata resistance akwede mabete en ni gichiko itgi mano mokwongo. Mar ariyo gidhi for the best approach. Best approach anyisi ni phased implementation. Gichak gi part moro kata gichak gi department moro kata gichak gi given ministry migao moro aito gidhi machielo mani luongo ni phased implementation. Samitimo phased implementation tiende ni ya kane nitie error kata ngikruok kata mabiro gi the system ok en gima bedo maduong'. Tiende ni kama kosa bete to ok bed maduong' ni koa county government to every ministry to every department. Iwinjo errors ginyalo deal go in small quantities. Tiende ni ka error otimre to matin to ka gin gik monego bed ni bedo corrected to matin. Diere moro kinde moko machon the former president Uhuru Kenyatta minister of finance era moro no bet kanyo thuon pesa in billions to no wache ni en ang'o computer error. If you remember the famous computer error of them nen pesa mago gik mara expected even a system what they implement. Kuro gimite man ichako mana gine mos nyakitiek implemente tiende ni i reduce errors manyalo bedo nikech errors moko nitie mar costly and very expensive. To mar ariyo ginyalo wacho ni gini wanyalo tiyo kode parallel. Tiende ni parallel system changeover en machon cha ilidho tiyo manyien be timruok nade mana kaka ne Eden Duale ne wacho Eden Duale ja od bura ma Suna Mohamed Junet no wacho ni chiko yie mondo miti nyati gi aching manual kata procurement. To koro gima chando gi ni sani koro sirikal ramo ni nyaka koro bed mana procurement nike en mana niya kaka wachako chien magi gik miluongo ni unpopular decisions nikech samitimo gini nitie problem midwa deal go. The benefactors jok ma yudoga e system marach cha kata system ma manual cha ok bro weyi gibro goyi lero